Erokamano janeno mar Eltien, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo abi e studio ka to akelo mana wach Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele janeno adwa nafulra ni mondo ing'e jal miwuoyogo. Nyinga en Bishop Agustino Omedo ma ja Kisumu County, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Omiyo agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo mi wachak warom kodi e studio ka. Omiyo kapok adhi mbele, thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni Kikupar Gik Machon Mosekadho. Mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye ni kik upar gik machon mosekalo. Omiyo Nyasaye ora gi that message. Omiyo kapok adhi mbele janeno, kamoro amora ma inti adwa ni kulmi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhodi chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma jawan. Janeno mana kaka wacho ni ok adwa ni mondo aketh sa, to mana kaka wacho ni mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye. Omiyo Nyasaye ora ka mondo awuoye gi mama moro kata jaduong' moro kata nyako moro kata chiliel moro kata nyathi skul moro mabiro wacho adier ni Bishop ane maparo nega kendo aseparo gik machon mane timorena e ngimana. Omiyo weche gi maya kwe kendo samoro kanindo otieno, to amor ni kawuono akelo Nyasaye maratego. Nyasaye owuoyo kawuono kawacho niya, weuru keto chunyu e gik machon kuparo gik ma osetimorenu kata mana osekadho. Koro Nyasaye ne ema kelo ka. Amor nikech akele okinyi ma kawuono ni. Osebiro kowacho niya, koro odwa timo gima nyien kendo osechako time. Muma wacho ni kik upar gik machon mosekadho. En adier ni ng'ato bedo mos samoro nena ka mokete Lolwe ni samoro konindo otieno koparo gik matimore e ngimane. Adier gi gima ikwe masako moro kowuotho to wuoyo kende. To muma wacho niya, Nyasaye osebiro kendo owacho ni asebiro mondo atim gima nyien kendo asechako time. Omiyo kama inti adwa ni kawe mumbi mondo wasom kode Isaya 43, wabiro chako kare 18 matindo. Aito wabiro dhi kaka Roho mar Nyasaye ochiko. Adwa ni kawe mumbi kama nitie. Wasomo kode Isaya 43, wabiro chako kare 18. Mumbi Nyasaye wacho niya, weuru keto chunyu e gik machon kuparo gik ma osekadho. Nyasaye ma wuoyo kan Bishop Omedo, koro adwaro timo gima nyien. Neuru, asechako time. Donge unene? Abiro loso yo e piny motwo. Adier, abiro loso yore e piny motimo ongoro. Wawuoye gi mama moro kata jaduong' moro mokete Lolwe TV sani. Mabiro wacho adier ni Bishop, kawuono an jaawe. Kendo ane maseparo gik machon matimorena mane osekadho. Kendo gigi maya kwe samoro kanindo otieno. To amor ni Nyasaye wacho niya, muma wacho niya 19, koro adwa timo gima nyien. Weuru keto chunyu e gik machon kuparo gik mosekadho. Koro adwa timo gima nyien. Neuru, achako time. Donge unene? Mai momi adene wegi ng'at adier mokete Lolwe TV sani. Adier nitiere ng'at manena ma parore. Mane parore kaka tuoche osesando ngimane. Adier kong'iyo. Samoro osewuotho osiptende matindo gi madongo, lokruok onge. Okete Lolwe TV sani ka. Samoro ne osetiyo gi pesa mathoth kodhi e pinje ma oko kodwaro chang. Chang ne osetamore. Samoro en tu osedhi osiptende matindo gi madongo, lokruok onge. Samoro en tu sukari, samoro en wich bar mosiko, samoro en tuo ndulme, samoro en asma, samoro en kansa, samoro en tuo maringe chogo kata maringe remo. Obedo mos kowinjo samoro en osiptal kanyo, oyaw Lolwe TV okete nikech oparo gik machon mosekadho. Nikech jachien okete ni ok onyal chango. To amor ka Nyasaye wacho ni awinji, koro adwa timo gik manyien. Ruothe ma wuoyo kan Bishop Omedo, neuru, asechako time. Donge unene? Akeni ng'ato be winjo gima wacho. Ruoth Nyasaye chango ng'ato kawuono kendo ibedo mangima.
Kichan kata neno ng'at machango. Donge unene, muma penjo kamano. Neuru asechako. We keto chunyi e gik machon kuparo gik mosekadho. Nikech paro kbimi changi. To amor gi Nyasaye makelo ka. Samoro ng'ato nena adier, nitiere ng'at manena kasan ma parore, osemanyo tich, nosemanyo tich to ok oyude. Samoro en gi papers, adier ose apply kuonde mathoth, duoko onge. Kamoro amora modhiye, en ok dware. Ing'ise na kuna kazi. Samoro ing'ise ni rudi kesho. Wawuoyo gi ng'at ma kamano ma parore. Samoro adier ikawo ji to en ok kawe. Samoro adier kamano otiye noriembe bila makosa. Wawuoyo gi ng'at ma kamano. To Nyasaye wacho niya, weuru keto chunyu e gik machon kuparo gik mosekadho. Samoro adier ng'ato paro kaka nosemanyo tich to ok oyude. Samoro osewuotho mathoth, duoko onge. Samoro ikawo ji to en ok kawe. To Ruoth Nyasaye wacho niya, 19 wacho niya, koro adwaro timo gima nyien. Nyasaye ma wuoyo kan Bishop Omedo, neuru asechako time, donge unene. Akeni ng'ato be winja mokete Lolwe TV sani. Kikupar Gik Machon Mosekadho, nikech Nyasaye miyo ng'ato tich kawuono, donge unene. Akeni ng'ato be winja kama nitie. Mabiro wacho ni Bishop, awinjo teko Nyasaye. Nikech Nyasaye ok en dhano madoriambe, be ok olokre. Donge unene, osechako timo. Kech aneno kodhi miyo ng'ato tich kawuono mokete Lolwe TV sani ni. Ng'at ma wacho ni Bishop, ane masemanyo tich ndalo mathoth to ok ayude. Asechako timo gik manyien, donge unene. Nyasaye miyo ng'ato tich kawuono. Akani ng'ato be winja ma okete Lolwe TV sani. Nyasaye osechako timo gik manyien. Adier ng'ato nyalo paro, kendo paro nyalo mono ng'ato nindo otieno. Ma pinyru in guogi magiyo te, nyaka jojuogi maringo gotieno, in emi winjo te nikech ok inyal nindo. To kawuono amor na kero Nyasaye man gi teko. Nyasaye madwa chako timo gik manyien. Koro we paro gik machon mosekadho. Samoro mama moro nene kadier. Mano okete Lolwe TV ma parore. Ne osemanyo nyathi ndalo higni mathoth to ok oyude. Samoro adier osewuotho osiptende matindo gi madongo, lokruok onge. Samoro osetimne nyako operation, ni giruothe momone ting'o nyathi, duoko pod notamore. Samoro osemadho yath, adier, ma samoro moko ni nyaka e bwo otanda, koparo kaka osemadho yath, ni to duoko pod otamore. Samoro adier okete Lolwe TV ka, onena ka samoro mako, to wuok gi dweche 3, jachien oketo ni ok onyal ting'o. Samoro osedhi ka juoke, ajuoke paro kaka juoke nosechamo pesane, nosemiye yath, nosetimne uganga, gini pod otamore, nyathi pod otamore, ok nyal yudore. To kawuono amor gi Nyasaye makele tudo ka, ma wacho niya, winji, Ruoth Nyasaye wacho niya, adwa timo gima nyien. Okan Bishop Omedo, adwa timo gima nyien. Neuru asechako time, donge unene. Wawuoyo gi ng'at mama moro mobedo mosani nena kasani. Ni Ruoth Nyasaye mano osemanyo nyathi ndalo mathoth, ni to duoko pod otamore, donge unene. Ruoth Nyasaye miyo mama moro nyathi higani kawuono e nying Yesu. Kikupar gik machon mosekadho. Akani ng'ama paro nego. Ma wacho ni Bishop, kiwuoye paro, to ane ma paro nega. Ane ma paro gik machon mosekadho. Kendo gigi maya kwe, ok anyal nindo otieno. Awuotho to awuoyo kenda ka janeko. Ji samoro osegoye mbaka. Ji osewuoye, kik ichandri gi gima ji osegoye mbaka. Nyasaye mobiro kama wuoyo, okan Bishop Omedo, owacho niya, adwa timo gima nyien e ngimani. Ineno kama ibetieno, Nyasaye dwa timo gima nyien e ngimani. Neuru osechako time, donge unene. Nyasaye nigi duoko, kendo nigi answer. Aluonge ni osip Lazaro sure mar okinyi, chieng' jamonongo wang'e riek. Entiere ka obiro timo ne ng'ato. Akiani ng'ato be winja kama nitie. Nikech Nyasaye matimo. Nyasaye ok riambi be ok olokre. Entiere kawuono ka obiro timo ne ng'ato achiel mano okete Lolwe TV sani ni. Haijalishi ni in e piny mane. Nyasaye timo, nikech bade ok chiek be itiyo kodino. Wawuoyo gi ng'ato sani mokete Lolwe adier, mabiro wacho adier mama moro, kata nyako moro mokete Lolwe TV, ma parore ka wacho niya, asemanyo ng'at makenda otamore. Adiro osewuotho, oselimo wedene mathoth, bine ng'ato luonge, ng'ato nene, ni to kata ng'at mapenje nyinge onge.
Wawe gi ng'at machalo kamano. Mawacho ni bishop ane maseparora. Samoro adiero satemo kuonde mathoth. Otedo katoa. Jachien otagi ni ok onyal tedo mobedie dichuo. Tinde en gi nyithindo adek ma ng'ato ka ng'ato gi wuonegi. Weche gi dhi gi dho chunye koparo. Adier koparo kako osewuotho komanyo dichuo onge. Samoro biel betro ne jaber. Maji wacho ga ni figure 8. Weche gi ongore Luanda onge ng'at ma penji kata nyinge. Wawe gi nyako goro kata mama moro machalo kamano. Ma wacho ni bishop kiwuoyo wach ken to ane ma jachien odagi ni ok anyal dagi dichuo. Jachien odagi ni ok nyal kenda ma dagi kwe oda. Weche gi kaparo to maya kwe. To kiwache paro to ane maseparo gik machon mosekadho. Winji Ruoth Nyasaye wacho niya koro adwa timo gima nyien. Achani mama moro bokete winja kasani. Ruoth wacho niya koro adwa timo gima nyien. Neuru asechako time. Donge unene. Wawe gi mama moro mobet kamine ni betieno. Ruoth Nyasaye timo gima nyien e ngimani. Donge unene. Ruoth Nyasaye miyo ng'ato dichuo igani. Iwinjo. Ruoth Nyasaye duoke odi mane weyoni. Mondo idhi ipidh nyithindi e nying Yesu. Kikupar gik machon mosekadho. Hawuoyo gi joma oseparo gik machon mosekadho. Nikech Nyasaye biro timo. Japuonj ok yambi, japuonj ok lokre. Mae momiyo ora ka. Adwaro wuoyo gi mama moro, jaduong' moro, nyako moro kata kijana moro, ka nyithi skul kata chilier moro, ma wacho ni bishop kiwuoyo paro to an. Kendo aonge kwe dhod chunya. Wawuoyo gi ng'at adier ma wacho ni bishop ane maonge kwe kaparora. Aparo kaka chon ne wan gi kwe odwa. Kendo ne waluongre mana ni sweetie darling. Mago nodhi morumo te. Tinde okwaro medok. Ng'ato ninde sitting room, ng'ato ninde bedroom. Pastor bishop kaparo gigo to lite chunya. Samoro ng'ato chieme hotel to ot to mari. Wawe gi ng'at machalo kamano mokete Lolwe TV ni. To Nyasaye wacho ni awinji. Ruoth Nyasaye awacho ni koro adwa timo gima nyien. Ok ang'eyo ni ine modwa timoni. In mikete Lolwe TV sani ni ija hawe. Koro adwa timo gima nyien. Neuru asechako time. Donge unene. Mano chapter 19 matino wacho kamano. Donge unene. Nyasaye mawuoyo ok an bishop Omedo. Nikech Nyasaye kelo kwe e odi kawuono. Nikech ondike Isaya 9:6 ni nikech nonyuolnwa jawar. Adieri biro nyuolo wawuoyi, loch nobedi e lwete. Ne luong nyige ni jabura maono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng' kendo ruedh kwe. Ene monyalo kelo kwe. Paro miparo ni ok nyal kelo ni kwe. We paro gik machon mosekadho. Nyasaye kelo kwe kawuono e nying Yesu. Onge gima tek manosetamo Nyasachwa. Wawuoyo gi ng'at mokete Lolwe okinyi ma kawuono ni. Wawuoyo gi ng'at adier mabiro wacho ni bishop ane masebedo kaparora kaka na apango kendo to kethore aketha. Jachien odagi ni ok anyal bedo gi dhako. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Adier kaparo kaka ne chon ne waerore. Dhako noting'o misigo moweya chuth. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Ma en okendo to mon weya be ok gichwanyre. Gigi koparo to lite chunye. Oparo gik machon mosekadho. Amor gi Nyasaye manigi duoko makele studio ka. Ma wacho ni kikupar gik machon mosekadho. Mano osetimorenu. Nikech osebiro mondo koro otim gik manyien e ngimani. Nyasaye dhi timo kawuono. Adiero para adiero bedo kende sani. Dhako noringe gi nyithindo. Odong' koterore kende nyamasi. Weche gi lite chunye. Koparo kako osiepene nigi mon. To en onge kata gi dhako. Weche gi lite chunye. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Mandiko wacho ni koro, Nyasaye wacho ni koro winji, adwaro timo gima nyien. Neuru asechako time. Donge unene. Ruoth Nyasaye ke mi dhako higani e nying Yesu. Kendo jaudi manodhini, aneno ka Nyasaye duoge. Nikech osechako timo. Anta nene buoro maler. Mana kaka muma wacho ni donge unene, ananene. In mikete Lolwe samoro kinene to Roho nyisa ni Nyasaye timo kawuono gik manyien e ngimani. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Nikech Nyasaye matimo. Japuonj ok riambe, Nyasaye ok lokre. En achiel nyoro tinende kendo manyaka chieng'. En odwaro mana yie kende.
Ne kaka paro miyo samoro idhero kichiem. Samoro kata chiemo kikete mesa otami kata chamo. Kata itedo rech, kata itedo ring'o gima mit. To ka pawach cha iseparo, iwinjo, iwacho mana ni yieng'. To kawuono iwinjo ka Nyasaye wacho ni winjo, weuru paro gik machon mosekadho. Nikech odwaro timo gima nyien e ngimani. Kendo wacho ni osechako time, donge unene. An bende anene bworo maler. Wawuoye gi ng'ato mokete Lolwe TV sani ma paro nego. Ma wacho ni Bishop ane ma parora. Ne achako ohala maber to podha. Weche gi ka paro to dhi gi dho chunya. Kije chino keto ni ok anyal chako ohala ma gimoro amora machako ok dhi maber. Bishop samoro ka paro to chunya chido go ohala no mawe. Antinde daka kamano. Weche gi dho chunya. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. En sa asaya mopango gimoro tok timrene. Gimoro amora mochako tok timrene. Samoro awuoye gi mama moro kata jaduong' moro. En kata kopidh chiayo to tha thoya. Gigi koparo to lit e dhod chunye. Samoro kata opidho yien onge mati. Iwinjo. Samoro kata opidho cham ene ma chambe tha thoya. Winji. Ruoth Nyasaye wacho ni ok an Bishop Omedo. Owacho ni adwaro timo gima nyien. Nyasaye dwaro timo gima nyien e ngimani sani. Wawuoye gi ng'at mohala nokethore e lwete. Ma wacho ni Bishop ane madier kiwacho ohala to nokethore e lweta. Koro adwaro timo gima nyien. Neuru asechako time. Donge unene. Han bende anene bworo maler. Iwinjo ohala manolal e lweti ni Nyasaye duogo e lweti kawuono kendo ibiro timo ohala e nying Yesu. Kikupar gik machon mosekadho. Awuoyo gi mama moro. Awuoyo gi jaduong' moro. Ma wacho ni Bishop ane ma parora. Nikech ohala nokethore e lweta. Gimoro amora machako onge madhi maber. To kawuono awinjo dwond Nyasaye. Awinjo Nyasaye kawuoyo. Ok an Bishop Omedo, Nyasaye mawuoyo. Owacho ni donge unene. Han bende anene bworo maler kochako timo gima nyien e ngimani. Osechako time sani. Just believe. Bed gi yie. Nikech yie kelo gik maonge mabetie. Yie mondo ka Jo-Ibrania 11 ni yien bedo gantiera ni ok gik ma ok wanyal neno nitie. Donge unene. Nyasaye osechako timo gima nyien. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Nikech Nyasaye biro timo. Tok lamo kod Nyasaye no nyaka ibigona simo ni Bishop Nyasaye nodwoka. Nikech aseneno gik ma Nyasaye timo. Adier ng'ato nena ka sani mokete Lolwe TV ni. Mama moro kata jaduong' moro ma parore. Adiero paro kaka nopuonjo nyithindo to onge matiyo kata achiel nikech jachien oketo gi e kong'o. Adier koparo dalane kaka kong'o sando. Jachien oketo ni kong'o ok nyal rume dala. Wawuoye gi jal machalo kamano, mama moro kata jaduong' moro mokete Lolwe TV ni. Kong'o mono nyithinde gedo. Kong'o mono nyithinde kendo. Samoro kong'o mono nyithinde nyombo kata tich. Onge matiyo kata achiel. Koparo kaka nouso dhoge mondo puonj go nyithindo. Samoro nouso lo mondo puonj go nyithindo to onge makonye kata achiel. Kwe onge dala sani. Jachien oketo nyaka nyithindo manyiri nyake kong'o. Giwacho ni gigolo lok. Weche gi koparo to dhi gi dhod chunye. To Nyasaye wacho niya, ora ka with a message. Nowacho niya, koro adwaro timo gima nyien. Owacho niya, neuru asechako time. Donge unene. Nyasaye osechako time kawuono. Mama bed gi yie, jaduong' bed gi yie ni kong'o rumo e dala ni kawuono e nying Yesu. Kawa yie. Nikech abiro lamo kod Nyasach loch. Kikupar gik machon mosekadho. Adwaro nagol e parono. Nikech Nyasaye timo gik manyien sani. Mae momiyo nowuoyo gi dho Isaya. Ni koro dwaro timo gima nyien e ngimani. Samoro ino kine to Roho Maler ng'isa nodhi timo. Nikech ji osetimo neno. Ng'ato samoro wacho ni Bishop, samoro weche mawacho. Ng'ato paro ni Bishop, ane minena, ok ane ng'ato. Roho Maler maneno ng'ato. Nikech Nyasaye matimo. Japuonj ok riambi, Nyasaye ok lokre. Nikech aseneno gik motimo, kata kawuono biro timo. Wawuoye gi ng'ato mokete Lolwe sani. Mabiro wacho ni Bishop, ane maparo. Aparo kaka kapango gedo to kethore aketha. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Adier kopango mondo mi odhi oged dala, chunye chida. Samoro mabati noseketo piny. Samoro musumal noseketo piny. Samoro yien bende noseketo piny. Chunye nochido go mochako uso. Weche gi samoro koketo to paro chunye. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Samoro pango golo dala. Higni maluoro oparo kaka nopango golo dala to higni madhi.
Samoro mbesene koparo nosegolo dala te nyaka jolupne ene ma puro dong dala te ene wuoyi maduong'. Weche gidhi gi dhood chunye. Amor gi Nyasaye makele studio Lolwe ka. Mawacho adier niya, winji, koro adwaro timo gima nyien. Nyasaye dwa timo gima nyien. Neuru, donge unene, asechako time. Nyasaye miyo ng'ato ot higani e nying Yesu. Samoro ng'ato nochako gedo maber, ot nochungie kore boke gima nochungo. Iwinjo, koro adwa timo gima nyien. Donge unene, asechako timo. Nyasaye okan Bishop Omedo. Nyasaye winjo kagolo ng'ato sani. Nyasaye miyo ng'ato ot higani e nying Yesu. Samoro odi manochungni rumo e nying Yesu. Samoro dala menise dwaro mondo mi igolni, igolo higani kapok oluoro e nying Yesu. Nikech winjo ka Nyasaye timo. Wawuoye gi ng'ato mabiro wacho ni Bishop an ema yie kendo aikora mondo Nyasaye otimna gik madongo, mawinjo kowacho ni oikore, an bende arito mondo ane. Donge unene? So wawuoye gi ng'ato sani mokete Lolwe TV ni mama moro, kata kijana moro, kata jaduong' moro mokete Lolwe TV mawacho ni Bishop an ema kaparo kaka jaoda temo mondo mi odhi onyuoma to gigi kethore aketha, ruchora malal. Wawuoye gi mama machalo kamano. Adier Bishop ane ma parora nyimina na maluwa nose nyuomo dhok te tane ma poko nyuoma kata diel. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Samoro dala mani tede ini ma podi dong kapoko nyuomi dhok. Samoro adier kijane pango mondo mi nyuom chiegi, weche gi dhi makethre maruchre malal chop. Samoro ne isenyiewo nyaka dhok, tindo bedo madongo moket nyaka pur. Weche gi kiparo to dhi gi dho chunyi. Amor gi Nyasaye makele studio ka. Haluge ga dosipla saro sule maro kinyi. Haluge ga ni chieng' jambono ngo wang'e riek. Jek nyadundo en tiere ka. Obiro timo ne ng'ato mokawo yie. Nikech owacho niya, koro winji, adwa timo gima nyien. Neuru, asechako time. Donge unene? Hawinjo kinyuomo ng'ato higani e nying Yesu. Donge unene? Hawinjo kinyuomo mama moro manena kama pi wang'e go kala kala. Mowacho ni Bishop, hawinjo ka weche gidhi gi dho chunya. Kendo inyuome higani ka higa pok oloko. Ibiro timo neno, kendo ibiro gona simo. Onge gima tek matamo Nyasachwa. Iwinjo, aneno ka ng'ato nyombo higani e nying Yesu kapok oloko. Ibiro timo neno. Weuru paro gik machon mosekadho. Nikech akelo Nyasaye mane giduoko. Ng'ato biro gona simu mowacho ni Bishop, an ema awinjo ka Nyasaye timo kawa yie, nikech yie kelo gik maonge mabedie. Wawuoye gi nyathi skul moro mokete Lolwe TV sana adier mawacho ni Bishop, adier kiwacho adier chon nariek kendo natimo maber e skul, tinde adok mana chien. Wawuoye gi jal machalo kamano. Adier Bishop, an nariek e skul chon, tinde skul awinjo ka chunya chidogo, skul buoga ne jela ndogo. Wawuoye gi jal machalo kamano, nyathi skul moro, samoro ine college atier, okene kama fi biro hae. Iwacho ni Bishop, kiwacho wechego, ane ma parora, aneno ka ok adhi tieko college. To winji, Ruoth Nyasaye wacho niya, koro adwaro timo gima nyien. Neuru, asechako time. Donge unene? Wawuoye gi nyathi sikul, nikech okine to bed gi yie ni biro somo michop nyaka university, kendo ibiro kalo piny higa mabiro kitimo form 4, ibiro kalo e nying Yesu, nikech onge gima tek mane osetamo Nyasachwa. Akeni ba wuoyo gi ng'ato, nikech awinjo ka Nyasaye dhi timo. Japuonj ok riambi, Nyasachwa ok lokre. Muma wacho ni en achiel nyoro tinende kendo manyaka chieng', kendo tinge duto no pari. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Wawuoye gi chiliel moro. Adier mawacho ni Bishop, ane ma weche miyalo do dhi gi dho chunya. Ane ma samoro no aneno aparora kaka nyuola no maya mwandu na temo rumo te. Kama gedie onge. Wawuoye gi chiliel moro ma samoro pango. Kama gedie onge to pango. Samoro en gi ot moro ma iluongo ni malito siko. Mabati moko abiro to gipadore. Jomoko bende luonge gi nying mogala. To kawuono awinjo ka Nyasaye dhi timo. Kendo idhi Nyasaye teri e dala, kendo ibiro gede nying Yesu. Iwinjo, Ruoth Nyasaye wacho niya, koro adwaro timo gima nyien. Wawuoye gi chiliel. Owacho ni koro adwaro timo gima nyien. Donge unene, asechako time. Kata kawuono awinjo kodhi timo. Momiyi ot mitim neno higani kapok oloko. Han gi yie ma an go ni. Ibeda adwa na rwak yieno kuomi. Iwinjo kang'o matek matamo Nyasaye. Iwinjo kang'o matek matamo Nyasaye. Mama moro chieng' moro biro ira. No kauna mana Lolwe TV kaka inena sane ni.
To kobiro ira to ng'isa ni bishop, an asetuo higni 2, wich bar musiko, asemwonyo yath lokruok onge. To ng'isa ni an bishop, weche gi momiyo aparo gik machon mosekadho, nikech tuoni ema nonego babana, to tuoni ema nonego mamana. An bende aneno kotera e piny jomotho, nikech oparo kaka tuoni nonego babagi kata mamagi. To nang'ise nondikie muma iwinjo, muma wacho niya, kik upar gik machon mosekadho, ni Ruoth Nyasaye osetimo gima nyien. Sama nalamo ne mamani, noyudo chang instant miracle. In ang'o miparo gik machon mosekadho? Kijana moro bende, nyako moro bende chieng' moro biro ira, ong'isa ni bishop, nawinjo kiyalo Lolwe TV ni, mae momiyo nakawo nambani mamanyi. Owacho ni pastor, an ok abedie chuo, kendo aparo gik machon mosekadho, kaka nyiminena adek nosewe chuo kendo sani gin dala. An adagi watna moro nikech tedo tama, koro an bende aparo gik machon mosekadho matimore dalawa. An bende aneno ka ok adhi tedo. Sama nawuoyo koda ng'ise ni winjo nyako, ndikie muma mar Isaya miwinja somoni no, ni kik upar gik machon mosekadho. Tawuoyo kode gi Nyasaye wacho ni osechako timo gima nyien. Neuru osechako timo. Donge unene. Sama nalamo kode Nyasach polo, Nyasaye manigi duoko, mondike muma mok adhi somo, Zaburi 107:4, ni jomoko nobayo ba e thim, ne ok inyal yudo mier ma ginyalo dakie, nikech nokayogi, Mario noloyogi, migeno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi mi ogologi e chandruok gino. Ne otelo negi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Nalamo ne nyako ni kendo en e ode sani higni 2. Adwa nalam gi ng'ato nikech sana orumo. Adwa nalam gi ng'ato ma wacho ni bishop, ane ma aparo gik machon mosekadho. To awinjo dwond Nyasaye. Awinjo ka Nyasaye koro chako timo. Kendo muma wacho ni donge unene asechako time. Kawuono adwa nakaw yie. Akia ni in e piny mane, kata in Mombasa, kata in Kisumu, kata in Mount Elgon, kata in Oyugis kanyo, kata iwinja ka in Kendu Bay, Homa Bay, kata in Mombasa, kata in e piny Lodwa, kata in Busia Boda, kata in Kano, kata in Nyakach, ata in e mitoka. Adwa na wene iweya ne gima itimo nikech adwa nalam kodi Nyasaye. Nyasacho bado ok chik bende ito kodino. Adwa ni wane gima itimo, kinyalo mako TV timake, kinyalo go chonge penye tigo, nikech yie kelo gik maonge mabedie. Walamo Nyasaye. Agoni erokamano Nyasache loch. Akawo janeno ni akete lweti, kawo mamani, kawo chiliel ni, kawo jaduong' ni, kawo nyako ni, nyathi skul ni, akete lweti Nyasache loch. Ma paro nego japuonj, dhiye kama entie, nikech iwacho ni isechako timo gik madongo e ngimane. An bende aneno kichako timo, mana kako kawo yieno, kako mako TV no, kako go chonge piny no, timne miracles. Alamo kan gi yie ni timone e nying Yesu majawar. Janena udani bedi gi yie ni Nyasaye osetimo. Omiyo kapok awe nambana, mana kaka wacho ni nyinga en Bishop Agustin Omedo, aja Kisumu County, hai gweng' miluongo ni Kogony buto Korogona School, ajal mowar kendo mopong' kod teko mar MALER. Kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo, wan Babadogo Primary School, kanye maone gi all, ka ine chuny town, ka ikaw number 25 to lori mwisho terminus, then ibro go number maweyo nini. Kapo kaweyo, tago erokamano ne Lolwe TV te director mar TV Samo Chola, Nyasaye gwedhi ni kokelo, nyaka director mar kamera makawuon, Nyasaye mudo gwedhu kendo umu. Namba mar simu minyalo yudago en 0726843941. Anuoyo 0726843941. Namba machielo en 0750383499. Kao kamano to watudre e sach Nyasaye. Shalom.